Mheshimiwa Ochieng Jera MCA Malindi kabende njalop jakom ODM e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod wakili Dr. Maxwell Miyawa kachiel kod Ben Onyach ma en jakanyo mar ODM. Ben kapok ne wawinjo kaka jokanyo mag ODM oloso e county mag Kisumu, nitiere wach ma ng'isi ne maka. Kae to paro mabende nyalo chwalo kotudore kod gigo ma giwacho ka bende ne gikwedo gik manowach kod Mutahi Kahiga gavana e county ma Nyeri. Erokamano Joyce, wakwonga achwal mana paro mar kwedo wach gavana Kahiga. En gima lit kabisa kendo en gima medo rem ne oganda Luo to kata ne oganda jo ODM gi jogo ma joera the late Raila Amolo Odinga piny mangima. Kopo ni a leader manogen manyake thone waneno kapod imiyo nyaka chiew madongo dongo. Mano nyisi ni en jatelo manogen. Kiche waneno kaka no mi state burial to kata ban mano kane dichieng mane lowe ne wan gi Shuja Day Kenya ka. Waneno ka ker mar piny oketo ne nyaka title mimi mana jotelo mose serve a peace mar bedo ker Kenya ka. Koro mano ng'ama piny ogeno. Koro lit ne oganda kendo lit ne joherane kiyudo ka ng'ato ni koro nyalo bedo mamor e thone. Kiyo historia kanyakla kata ng'ama ne mini ng'ama ne jasiki kabisa gino manyalo kelo kanyakla en ng'ama na tho. Sa tho ni eme yude humility mar dhano ema ng'ato nyalo bedo humble magore kuom wadgi kata mane gin go enemies. To ma waseneno ka kata koro jatendwa motho miluongo Raila Amolo Odinga en ng'ano ma kata jogo mane wacho kata mane neno ni josike kata tho en ng'ano mane wuok kendo ne dhi kendo ne ywagogi kendo kuyo kodgi kendo kan tire gik ma familia go ne dwaro mane no nyalo chiwo kaka dhano to no jachiwoga. Koro ambe ajiwo mana duonda kwedo kaka jo Kenya mang'eny osebedo ka kwedo nikech nyaka no wach no nyore liel mane en go thurgi kono ji mang'eny osekwedo kendo mana kaka ilando kanyo no Council of Governors kotelne gi jatendgi nyoro ema no kuongo kwedo to koro waneno ka jakom mar ODM pesa ni koro wuok ka kendo koro giwang kabisa press briefing ma gen go Kisumu kanyo no kineno ka kuoyo to emberu Mutahi Kahiga no ero segwetao kich ne ene mane en jalop mar jakom mar Council of Governors ero gwetao mano nyisi mana ne pressure moseneno koro tiene kata mana bura mane jakomwa Gladys Wanga governor ne wacho ne odhi chwalo motion ni mondo bed impeached wuoge komno ero go segwetao. Koro ma kela wacho mana ni ma elit ma wan go kaka oganda wan osebedo ko bedo mocked o kata mana koro thore la ka kende ainya to oganda na ma koro wuok e got kane mar Jakikuyu ni waseneno kaka gidak kodwa osebedo no matek ahinya yudo kata mana resources monego bed ni mano ratichwa nikech wa jok machulo ushuru kaka oganda Luo mana nikech jogotgi gisebedo ka gidak kodwa maber. Waseneno nitiere clip moro okang'eyo ni mosenendo migosi Raila Amolo Odinga nene kanye okang'e nene function mane to mane got kanyo ok en clip mabor ahinya to aneno kano dhi social media mane jakom temo semo oganda na mar jogotgo kano kono gi ni unu ketu mana ni samoro kodwara to ke historia mar Kenya ka mo paro negi ni kadok bed wuonwa to kata mana Jomo Kenyatta mano bedo founder president mar Kenya doko bedo nikech wuonwa mano insist ni nyaka gol Kenyatta mondo duka telo mar piny makendo kane wuonwa ni dwa no bed keto no we nyaka koro mano semo oganda matindo no kwero gi ni trade muneno un go koda ni ok onego bedo bedo nikech wan wasedak kodu maber owe bed ni tiyo kodu nu heto oganda chiel to waneno kata ko ginga chung in 92 ma no kao dichigo yudo kane nigi two vices Wamalwa ne vice ne to Mwite be ne vice ne Mwite ne wuoki Kuyu constituency ka sechigo manager lopne e chama ne mar Ford to kage dhi kura yudo ka ng'ama jalopne ne win nyaka constituency seat gi ombulu mang'eny mokalo 15,000 diere kane mano ombulu mang'eny kabisa to party leader ma jatende ma bene chungi Ford to yudo kura kema na 400 kende. Koro magi mana example motemo chuni ni wan kata kaka oganda watim maber manade ineno kata nyocha ka Raila Amolo Odinga the late ne ker chunka ka mana Martha Karua mabe yae got kanyo kora mi kwano mawuku mane Martha yano itecha koro manyisi ni watu oganda ni poko dak kodwa maber to koro manyisi ni wadoge topic mane wawuoye ni mana wacho kaka leaders yiero na wacho ni achiel wabedo gi leader mar oganda ma cultural leader ka koro wan oganda Luo
wan gi mar Odungi Randa. Koro ko bedo gi political leader. Inyalo yudo ko Uganda be nigi party mamane magiero. Ibiro ka wan nyisa mang'eny party wa osebedo led gi Oginga kane tho to koro bang'e waduogo bedo gi Raila. To wan koro mobedo no maber kabisa ni yudo ni ng'ama ne telo no e party wa mar Joluo ema nochako bedo jatend en mochalo kingpin marwa. Seche mang'eny yudo ka kingpin weche mag siasa gi kochung' ne manyako bed jatelo mar party. Abiro chiwo example kaka koro for example got kanyo. Ibiro ka ng'ama gineno kingpin gi samoro en Uhuru Kenyatta. To gi sani ok en jatelo mar siasa. Onge party yudo ka Gachagua wuon party. To wan nyocha ne apo ber kaka oganda Luo ni ng'ano mane kingpin wa machalo gaiwa ma ko wacho duonde to waluwo wate. Nyasaye no gwedho en achiel kendo mane en jatend party. Koro en dabo the to koro kane wan gi ker mar Luo mane losonwa kama. Koro gima ne kela wacho the two different levels and three different levels mag leadership ge en ni kata mana koro kingpin wakadhi mbele keche en penjo motenore gi weche ne to wadhi kanye koro kaka ODM mbele en ni eto dhano ok yiere en ok bede bodrum kama ni koro idwa yiere kata ni idwa goyo ombulu en Nyasaye makele kidwa ng'e ni Nyasaye makele mana example mana winjo ka wakili otiyogo ka kano wacho ni ok gima otimore ni ok ni mokwongo timore wambe Oginga kano tho 94 ne Joluo obedo mobag ni wacho to koro chimo kanye to kendo gik moko mang'eny no kethore kido ka seche go Ford koro pogore ma wamalo ringo gi mare odhigo rengo be koro dhigi koni makano timi yiero cha tineno ka Raila no komor gi yiero manowuok emowuoke samo wuok no wamalo to dongi Ford rengo gi ni bedo kako dongo te no wuok mo wacho ni koro chako mare te me kido ng'e ni Nyasaye mayiero ng'ama bedo kingpin kuma ne onge jino kuma en onge mana gi party no ochako mare mamare matino emobilda sawaria kamano mamane me ji duogo embrace manyaka jok mane okwede go oduogo motiyo nyaka kode nikech waneno ka Wamalo oduogo motiyo kode tuo to kakoro gimanyo piny makoro Kibaki ne bedo ker wachako waneno kata kama jok manoringe machalo orengo gene machalo kata nyongo gene manodhi moloso party gi bochako duogo moriwe ane paro kata ka jok mabesi jomoko ne kwede paro kiseche ka noyudo ka jok machalo migosi the late Dalmasutine Nyango gi ne jomo tegno kabisa kendo ni kan kendo nopogore kode paro tido ka gire ne duogo mobil maka chopo 27 kama to nyaka Dalmasutine Nyango gi ne duogo ungana mana kode ka koro mana koni ni kingpin en gima ok yier en gima ok goy koko ni duoke to en gima Nyasaye mayiero koro kata wan oganda Luo kingpin wabiro mana biro en gima kata samoro jok kata matiyo sanege samoro onge kata maye en gima samoro nyalo tuch kata mayigni 20 from now en be gima samoro nyalo tuch kata mana kiny to en otuch ni en juogi en ok otuj ne for example Uhuru kawuono Uhuru onge paw tang'ombe inena ka kuonde mowuothi kata central kanyo enena ng'ama ineno ko jokikuche go miyo luor enena ng'ama irwako maber ineno kata kobire liel Kaluo mono biro yuago migosi Raila Amolo Odinga en irwake maber koro mano kingpin koro en ok jalare giminyalar en mana mowuoye gik machalo gigi party ni koro ere kaka leadership mar party dhi ere kaka idwa yier party leader ere kaka idwa yier jokombe makoro pogore mabe amor presa mane Mama Gladys Wango bedo kanyo kinyina nene owacho ko ja fwambo moro penje ni to koro what is the future of ODM leadership oburu mapod bedo party leader koso the yiero ta winjo kod dwoke to be mane kaka amba dwoke winjo ko kono gini party mar ODM party maber man go organs biro romo at various level organs biro decide ni tibi tim nango bang ko se yuag Raila Amolo Odinga koro mago gik ma dhi timore to anan mamor nikech ODM to nigi structures magigo biro mana timore kama